Kawer gi wechego en ni jodak e kar dak ma Nyama Villa, kar dak ma Kayole ochiew kawuono gi buok makende tok geche muko mag Komeko chopo kendo chako muko utegi. E chenro mane otagi achiel kuom joket mwandu boma Nairobi, jodak kata kamano wacho ni chenrono nochungi gi doho. Ma en muko mar ariyo ka mokwongo ne otime higa ma 2018. MCA mogwel ma Nairobi nomaki katemo chungo mukono kendo tere tesendo bila ma Kayole mondo mi ndik dhoge e wi chik mogol e doho. Verify the photo. Wacha nimwage maji na mafuta. Twende.